achiel kore fusion moro mar modern ohangla room tudo ka alafu ena affordable mondo mi ngato ya band mar ohangla yot mondo ya band midwaro ja guitar dwaro ja drum dwaro ja bass you know it becomes very expensive tudo ka ujende ma masane gi gin joma chako from zero gionge kata pesa talent no kende main ni ohangla kiso ja keyboard modongo buru bile bila kende en band ma affordable mondo yudo ka tikoro lelo Wuod Mary ado bana pe so idonjo industry through Wuod Fibi koso ni donjo nango in kinyalo explain no yes ka donjo industry na donjo kuom band mar Wuod Alego yes 2017 2016 kadhirumo yes then watiyo gi Nick nyaka around Nick watiyo go 1 year kwa kanyo adhi donje band mar GK band mar Okoth Jarapogi ka Jarapogi matie nyaka this year yes gimoro bemrangwen ema oke ka Jarapogi then to ayweyo matin ka toka na ayweyo to koro acho ni monda benda chak mara ichak mai yes. To be nyalo rani e band gi kani tiyo ni backup soloist koso ango mani time band gi bachok tu get time band kan tiyo mar GK band ne an nachako wer nachako wer then kane father donjo to samarago ya jawa ama chuma kamano nice yes. Wuod Fibi wan gi lelo Wuod Mary kanye winjo kaka wacho kaka nogocho gi Nick 2016 apani dire go Wuod Alego ne Mombasa nongo touch ga kodo sada lakini wakati 2016 no dugu Nairobi ka then 2017 koro emo chako dhi Mombasa koro adwa dhire ne Wuod Fibi sani kore ka oboyo wani ene lweti kede tiege ango momiyo iyiero lelo Wuod Mary kaka kijana ma pod biro malo ti amua ni idwa tinge malo idwa chunge nikech jower to ngeny kata gwenge kucho wan gi jower why lelo Wuod Mary okay to kene mamako ba jothum ngeny ma nie Barikiwa studio enani koro this time sama koro owuok embro yao band koro en duty na mondo mi a join lwedo gi jok motiyogo mondo watimne promotion marketing koro gimatimo is just part of gik masetimo gi jothumbe teo bed masani koro dongo gi ninda gini we have done that before with every artist koro sani en time no ya band mondo mi jionge ambe kaka producer I must use my platform mondo timna ngo timne publicity gi marketing koro my kien time ne what I'm doing I play mana role na kaka producer mondo mi en bendo yude publicity gi ngeruok monyalo yudo mondo mi band ne no grow itimo tich maler Wuod Fibi nikech naneno kata Facebook kata chande kiketo post moro about build center moro okay get more about that gigima idwa timo with it na fwenyo ni talent ngeny dala kucho to talent mangeny dala ni thuolo mar biro Nairobi tamo ngato onge fare kech othagore chiemo koro kaka oyudo fare biro Nairobi koro I decide to build Wuod Fibi Art Center a music complex koro kucha dhi keto equipment teo dhi bedo center ma kin gi talent donje kanyo puonjri thum record kise record team ni promotion koro imbe chieng moro kisebet maduong chieng par center mano konyi cha chalo kaka football academy ya nyasaye omedwa gi jok machalo kodi wach gi bag lelo watieko to kadwa na we kapok apenji wach ni endi in kaka artist mabiro manyien gini dhi wache bang jeni machuok yani i rate kode iwinjo kaka yudi to kapok inyiso kaka yudi platforms mi yudie ango mibiro godo manyien kech jothumbe mago ohangla rumba ngeny ango midwa biro godo madwa miuta chidwa rieny moloyo jo ohangla rumba mantiere gima biro go manyien gesani to ngeny gik mabiro nitie mangeny to duto te waketo manya sai mbele mondo med moko mangeny moingo kanyo mar mondo wabed kaka jomoko wayudi nade mapio pio kaka yuda e Facebook lelo Wuod Mary Instagram TikTok na namba na masimu YouTube lelo Wuod Mary yes ero kama na inya kom yoro budho makawuono yes Wuod Fibi watieke koro wadhi okabicha ka wuoyo lungani Stella Brenda Nyathio Chieng thank you so much for staying with us today lungani Lulu Wilson aka ka watieke Lulu ka wedire ne kolo parting shot ka yun producer ne jothumbe tieki wadhi jothumbe duto te sani Ramogi TV osebiro ntie ka kendo marwa timuru videos ka video manengo na teko tami manyi Wuod Fibi abo timo video ma is affordable mondo mi Ramogi TV od gik magoyo no manyalo moro ganda Luo thank you kolo mit maratari lungani Kolokolo instrumental ati kwa kacho ni warado kae e Ramogi Nights chakre saa 4 gutino makawuono kete Ramogi TV weche to ngeny seche to tin kinoro mokoda